Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Yahweh, Jehova Adonai oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi johera mag Wuora, nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny ber manade Ruodhwa. Chunya odendi jakondo mula. We mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie Ruodh lela. To mara kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi kuom jodwar. Ok jadwar achiel, jodwar. Jodwar ma kadwa dhi pedho to gichokore to giwacho ni joloka cha gi joloka ni jopidh cha gi jopidh cha warom idwa dhi pedh le to ji biro gi guogi ji biro gi tonge kaachiel kod bete moko biro gi pelni moko biro gi bidhi moko bende mong'e ng'wech wacho ni an kata onge guok to ng'weya oromo mwanda biro make wi yamo Mago jodwar biro kanye ma Jehova chika mondo awuo kawuono kuom jodwar. Jehova chika mondo awuo kuom jodwar. We asom gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa mapok olo. Muma wuoyo tinende ni e chakruok 49 matindo 23. We asom gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa. Muma wacho niya, jodwar nolawo Josef matek. We achak kar jadwar kanyo. Jadwar nolawo Josef matek. Samoro Josef ne somo, to jodwar winjo nosomo, to chak wuogne oko inene, iwacho ni ma to bithi chieng' moro nokony dalani. Ineno nyathi moro ng'a nyathi ng'ato ka somo, iwacho ni ma to chieng' moro nobed sulwe mar dala. Samoro ineno ka wuod ng'ato ya ohala, iwacho ni ohala ni chieng' moro nogol wich kuot e dala gi manoting' gi malo. Samoro ineno ka ng'ato yudo tich, ineno ka seche moyudo tijno min gi koro ok nochako go tong'o, nyo ging'iyo ni min gi doyo negi. Samoro ng'ato yudo resruok moro ma nyar ng'ato yudo kama iluongo ni onyalo tede. Inene anene weya aweya mondo okuong otedi. To kosetedo ma gidonjo e odno ma gichako bedo e otanda mar ang'ongo, otanda mag lak liech ma koro ji ochako luongore gi nying mamit. To jodwaro chako lawo Josef. Gipenjore nodhi kanye. Tikawo guogi. Ng'ato koro chak winjo, yar winjo koro Jehova chika mondo awuo. Ikawo guogi. Jadwar ka dhi dwaro ok odhi gi lwete nono. Okawo guok to kone guok ni set ng'weyo. Ng'we ane kama noluwo. Ka nodhi Mombasa ng'we. Kata ka nodhi Nairobi ng'we yo. Ike iseto guok e yo. To guok ng'iyo bath yo gi bath yo. To ng'iyo mbele to wuo gi ng'wech kolawo bath bang' Josef. Owacho ni en to kama odhiye ni to nyaka wanajuke. Kawuono Jehova chika niya, sama ne Josef ma wuod Jakobo o nene dala gi Jehova miye fwenyruok moro. To sama nomiye fwenyruogno, jodwar ka dwaro nyathi ng'ato ok gimany ng'ama onge fwenyruok, gimanyo ng'ama en sulwe mar pacho, gimanyo nyar ng'ato manyalo ting'o dala malo, gimanyo nyar ng'ato mane odhi otedo to tedo ne no nyalo reso dalagi. Mano ema jodwar kawo ne guok to pedho, ipedhe kaka le imanye. Samoro inyalo yude sama onindo, samoro inyalo yude kata mana e ndara, samoro inyalo yude kata mana kama otedeno. Duong' odog ni wendo. Yesu ja Galili, paradiso iromo. Mumba kona niya, oh, jodwar nolawo Josef matek. Sama gilawi matek, to gibiro kod gigegi mag tich, to gikawo guok to giketo mbele. To guok kosejuko le, mit omako kama, to gweyo matek, to wuon go winjo, wacho niya, Ratila osenindo kode piny, koro we mondo adhiyo mondo mi amake, to kobiro to kawo tong' to chwoyogo kama ong'eyo ni leno kochwogo, to kata ochwogo mana ng'etne, kata ochwogo mana kar nyarogno, kata ochwogo kata mana kar chunye, to ong'eyo ni kanyo kama ochwono ohala no ok chung', dagno ok nochak obedie, o nyithindogo ok nochak osom, nikech obiro kod gik mabiro chwo godo. Sama ne guok osemako, to kawuono wating'o Yesu meja. Chier mar choke nyakwar joka Jesse. Kata jodwar nolawo ng'ato mojuko ma kata ng'ato nodhi Nairobi to jodwar nolawe matek mopenjore ni to nodhi tich adi dala ni yawa dala mane waparo nosikoni nyargi modhi otedo kamani chiemo no kel lokruok e dalani kawuono owacho niya onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi mano Isaya 54 matindo 7 17 kawuono ni kata jadwar ne lawi motamore ni ok inyal chung' e pien mano ochuo nyaka tiendeni go eko matielogo ok nyal ting'ore idhno ok nyal ting'o nyathi wan kod Jehova Nisi Adonai Yahweh Ado Ebeneza Nyasaye manyalo loko nying ng'ato oloko nying Sarai dhako ma ndalone noseniang' sama Jehova olime ka gin ji adek Roho Maler siemona niya mano ne Nyasaye Wuoro Nyasaye Wuowi Nyasaye Roho Maler olimo dala par Ibrahim we mondo olimie ng'ato kawuono ma kata jodwar nolawo ng'atno ma kama noyawe ohala ohala nopodho mokungore gi ume duong' odog ni ja-Nazareth duong' odog ni were mak lo Mumba kona niya oh jodwar nolawo Joseph matek ka gibaye gasere ibaye kod tuoche idwaro ni wiye okethre idwaro ni nyithindogo kik som idwaro ni darano mondo osik gi ywak pile kod pile ji owinjo nduru mondo ji owach ni mano to nyaka bed ni liendno dhi mana ka ng'ane ka ng'ato winjo ni ng'ato tuo donge joka ng'ane loka ka kanye ma tuoche osike ne gibaye kod asere giseto ne nyaka guogi giwacho ni nyaka ratila nind kode piny to kawuono wakelo Yesu yath chier mar choke Muga mane olimo wuoyi e piny jo-Gerasi e liete mag joma otho kodhumo kisungu madongo to ting'o poko rabolo kod dosruok mag dhano. Mane kama Manuel nodhi olime, kama nodhi obaye kod aserni, mane odhi okete nyaka e liete mag joma otho. Kanye ma Yesu ka Jehova nolime kamoro jonyuolne nosetemo ma nowuotho koni motemo nyaka kocha ma kul nodong' nono ma dalo dong' chwata ma dwalo dong' buga ka jodwar nolawo wuoyi ma nodhi omako modiyo piny ma nyaka jodwar nobiro ma nodhi okwacho ni ma to wasetieko kare ka mier ma nosekethgo ma notiek ma jodwar notiekogo magi di mier mwadwaro sani mama mane wacho ni ng'ato kara e wasik noseramo ni nyaka gini tiek kara mane ng'ama wadwaro kawuono bi abiya ir Yesu ratego kiting'o badi malo kawuono nitie Yesu resruok nitie Yesu rath yath nitie Yesu nyamrerwa ng'ama nade mawacho ni iye ni to oserama higni mang'eny nitie Yesu manochango nyako ma iye nochwer tobo tobo higni 12 ka wasigu nolawe mojuke modiye piny to wakawuono ni wakelo jateko mar Israel Yesu manyalo reso ng'ato kokwami anete komoke kwamo ma Yesu jatelo jaduok geno kama geno norume duong' odog ni wendo Hosea aboro matindo abiriyo wacho niya, Jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi. Gimomiyo jodwar lawi matek mondo nyithindigo mondo chwo yamo to ka kalausi kata giduok e boma kuro nyaka kombegi imake e boma kuro nikech rent otamogi kata mana kama ne gitedeno iriembe nikech nyathi otamore ichake nying moko magalagala ma kata kowuotho e dier ji onge kod nying samoro chuno nyar ng'ato ponda ponda nikech oneno ka mbesene mane gin go mane gisetedogo mage misike siemo ni to dak ichal gi nyar joka ng'ane itang'o mane otimi kata nyaka nibi ka iketho ne wuodwa ndalo ne ma ma apoyo madichuo kawuono wawacho niya Nitie Yesu jaduok geno, nitie Hosana jaduok geno. Ondike ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Ere ng'ama ang' noting' bade mawach ni jakondo mula Yesu timna ng'wono. Andike Jeremia 1 matindo 10 o niya kawuono ni wuod Ilikia mi teko mar muko gi pudho gi go piny kata law ng'ato ma di piny mawach no ohala rumo mawach ni tedo rumo mawach ni kawuono ni onge resruok to ndiki e fweny 5 niya we ywak sibuor mar dhood Juda e moselocho en gi ratiro mar ketho kido abiriyo go sani kido abiriyo ma sigu nobiro gogo nitiere jateko mar Israel obiro reso ng'ato mokwame kwamo ng'at momoke anete samoro moko kod wuoyi e dho yawo manokwamo higni 38 mano Johana 5 to sama wuoyi noneno Yesu meja okone ni japuonj asekwamo kata ng'ama digola onge kae ma ka koth biro to juka kata obed koth yamo kae mojuka kata obed koth pe kae mojuka kata obed buru kae mogoya kae kata obed lot kae ma lot chama to sama noromo kod Yesu duoko omuga jakondo mula Yesu maduoko geno kama geno rume mane ma Manuel nomuko make noture nyaka leche mag wasigu duong' odog ni wendo. Mumba kona Jeremia 23 matindo 29 ni wach Jehova ni en mach kendo en nyundo obiro baro lwanda matindo tindo merwa muke mak ino sani ich maremono ich miwacho ni ok nyal ting'o nyathino wakelo Yesu mach wachne chalo mach wachne chalo nyundo bro baro lwanda matindo tindo nyaka fwagro manotamore ni ok nyal konyi ket kando wakelo Yesu osiptal kawuono jakondo mula chier mar choke ja Galili wang'eye ondiki maler e Isaya 22 matindo 25 ni chieng'no musumal mane ogur matek nopudh oko kata jodwar nobiro mogure ma jodwaro mor ni kawuono ma to kawuono pien ema wabiro wabiro guro godo bundewa pien ema wanaketie dhoot kwanyiso mondewa ni donge wan jopith wan jodwar mabeyo chieng'no musumal mane ogur matek nopudh oko ondiki e Jokolosai 2 matindo 14 norucho ngima nondiki manotweyowa ondike Jeremia awuono ni Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono agolo nyororo oko e lweti mano Adonai Ebeneza ondike Jeremia 30 matindo 8 nabiro golo kawuono ne abiro turo jok moket e ng'utu ang'eyo Yesu jakono mula ng'at manoloko nying Sarai sama ne nyiero Sarai to Jehova ne winjo rita rita gi nyier Jehova biro biro chien ang' no a malo ne ng'ato kawuono ang' nopar dala mokwamo ma jodwar nodhi oluoro moketo diere jadwar onge oruma ma kata obed mana nyathi mwanda ibiro poge diere kod pala mabith kawuono wacho niya musmal moro amora mane ogur japuonj mar jo-Israel biro muko ondike kwan 24 matin 18 ni teko ne chalo teko jowi mano Nyasachwa mapok olo ondike Mika 7 matindo 8 ni wasika weuru nyiero kata uneno ni wasika oselawa mojuka kama nitiere ni nitie Jehova mabiro gola kitanda mar midekre nitie Jehova mabiro luoko nyaka iya miwacho ni ok nyal ting'o nyathini nitie Jehova mabiro ting'o handani malo nitie Jehova mabiro ting'o somba malo nitie Jehova mabiro umona leke jonyiero duong' odog ni wendona fweny 3 matindo 8 wacho naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo chako loro mano Jehova ema owuoyo kata gibi gotieno ok ginilor kata gibi gokinyi ok ginilor kata gibi godhiambo ok ginilor kata gibed e meeting mag gi shopping centers kata gibed e meeting e tok dalau kata gibed e meeting e nyim dhorangau Jehova oseketo dhoot ma onge ng'ama biro loro mane Nyasaye mwating'o kawuono ruodhwa no en mwakele sani Akona mula wacho niya e Zaburi 81 matindo 6 nabiro golo ting' ma odheche mag ting' mapek e goki makete piny mano Nyasachwa mapok olo ondike wuok 15 matindo 9 niya jasigu nowacho nabiro lawe majuke aeto agolo panda gi gigena mag lweny mana tieke godo kawuono wacho niya nondiki winji jasigu ondiki ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko mano Mathayo 15 matindo 13 mane kama wanyono ni kata wasigu ne wuog oko kawuono ni ondiki niya gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ipudho duong' odog ni wendo duong' odog ni ja-Nazareth asomo wuok 15 matindo 9 jasikwa nowacho niya analawgi majukgi anape mwandugi madala mane nyithindo nitie mabeyo obiro ketho mano jasigu wacho kata ka tich ne nitie obiro tieko dala ma ji noluoro obiro kele achaye kod ayany nyaka udi mabeyo mane ni kanyo moko biro dok gundni kech obiro tieko nyithindo me dalano Mumba kona niya adok kendo e chakruok 49 Mumba kona niya chakruok 49 ema chak adokie kendo 49 o Jehova mar polo 23 Mumba kona niya o jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gasere to jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi obiro turo atunge wasigu obiro turo gik ma gipango. Plende ma giiko mondo oketh odi, jateko mar Israel biro turo e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni Ruodhwa. Kendo jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche ma ogich bedegi. O, mano kende Jehova ma wang'eyo Ruodh lela en ye moromo jabaro nam. Jeremia 15 matindo 20 wacho niya, duong' odog ni wendona, duong' odog ni Jagalili, duong' odog ni wendo. Jeremia 15 matindo 20 asomo gimondiki e muma maler mar Jehova. Muma wacho niya, Muma wacho niya, duong' odog ni Janazareth, erokamano Ruodh lela, abiro loki motegno ka ohinga mar chuma, kata gi kedi, kata gibi gotieno, kata gibi gokinyi, nohala ni ok nosudi, nyithindogi ok nosom, abiro loki kaka ohinga mar chuma. Mano Nyasaye maduong' mano ruodh lela obiro loki kaka ohinga mar chuma. Ohingano ng'ama nomuom onge, kata gi mondo gokinyi ng'ama nomuom onge. Wach ni e dakna ni ng'ama nomuom onge, abiro dak e dakna ni Jehova biro miya kwe kama kwe onge ni Jehova biro loko dakna, biro loko nyithinda kaka ohinga mar chuma. Duong' odog ni ratego. Muma wacho niya, o gibiro kedo kodi to ok giniloyi. Mano Jehova mowacho. Gibiro kedo kodi gokinyi, gibiro kedo kodi e tich, gibiro kedo kodi sama ipuro, gibiro kedo kodi nyithindi sama somo, gibiro kedo kodi sama idhi tedo, gibiro kedo kodi sama ikendo. To kata gikedi to Jehova ndiko kawuono ok giniloyi. We aweya gikedo gotieno, okinyi to giwuondre ginyiero kodi. Jehova wacho niya, ok giniloyi, abiro loki kaka ohinga mar chuma. Joshua 1:5 wacho niya, duong' odog ni ratego. 1:5 wacho niya, onge ng'at manosiri nyaka chieng'. Mano Jehova mowacho. Jeremia wacho ni obiro loki kaka ohinga mar chuma. Joshua wacho niya, oo, Nyasachwa mapok olo wacho niya, onge ng'at manosiri nyaka chieng', kata gitem, onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Duong' odog ni jabarona, duong' odog ni wendona, onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Anabed kodi kaka nabedo gi Musa, ok anaweyi kata jwang'i ok najwang'i. Jehova wacho, ohandi no ok nojwang', somb nyithindi ok nojwang', dakni no ok nojwang', ibiro chango michung' ma ji ne ratiro. Kara Jehova nyalo, mano Nyasaye mapok olo. O ndik maler e Isaya 41 matindo 10, duong' odog ni Jagalili, Yesu mapok olo, sira sira merwa ni pare apara. Isaya 41 matindo 10, Muma kona niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Mano Jehova ema owuoyo. We luorogi kata gibi gotieno, kata gibi gokinyi, kata giwacho ni nyithindigi ma gibiro ran duto, ma ginolokre jokwadhwa kor gweng'. We luor, Jehova ni kodi, Nyasachwa ni kodi, merwa dakni no, Jehova ni kodi, nyathi sikul e sombi no, Jehova ni kodi, Rwetedo midhiyeno, Jehova ni kodi. Nyasach wacho ni we luor, Jehova ni kodi. Duong' odog ni giluor gimoro, nikech an kodi, kik gibayi goyi, nimar an e Nyasachu, amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich malochogo 11. Koro neuru jogo duto mamon kodu, wigi biro kuot sama gineno kiting'o nyathi e tiendi, wigi biro kuot sama giwinjo ywak nyathi e ot ma nyinyiere mama moro ni mama nonge nyathi manoting'. Wacha wacha niya, e dwe ni Jehova itimona, e dwe ni Jehova iting'a malo, e higa ni iloko nyinga, kane iloko nying Jakobo ma wuod Isaka, Jehova lok nyinga. Wang'eyo Jehova ni mchenja. O Adonai Ebenezer El Gibor. Onyalo loko nying ng'ato aucha nono. Jok ma nopar ni ok nyal. Jehova keto machiegni gi ruodhi. Duong' odog ni ratego. Oloko Esther nyathi kich mogolo kama noninde kaachiel kod gwen mane oywech lage mane chwarni kae to Jehova gole kanyo. Aneno osiepo Lwenda ma mage moyweyo pile kod pile, oyweyo losruok mag gwen kogolo oko. Jehova dhi ywaye kanyo, ruoth gole pidh yugi, okelo chiemo gi ruodhi, ikete mikach ruoth, pok odeko mondo Nyasachwa ni lok nying ng'ato, ting'a ting'a badi malo, wach ni Jehova, kane iloko nying Esta, lok nyinga kawuono. Jehova mar polo, kane iloko nying Jakobo miluongo ni Israel, ng'at mogwedhi, Jehova lok nyinga. Kane iloko nying Josef, Jehova lok nyinga. Wang'eyo Jehova mar polo nyalo timo ne ng'ato. Anwoyo gima ondiki e kwan 24 matindo 18. Teko Jehova chalo teko jowi, onyalo ywayi. Ondike Zaburi 40 matindo 2 ni noywaya kogola chuodho, chuodho motimo todo. Mano ng'ama ji ok odichgo, mano dala ma ji ok odichgo, mano ng'ama ok nyal bet kama ji nitie. Oparo nyako ma iye osechwer higa 12 jochiende oyawo fireji mag iye modho pile kod pile. Sama oromo gi Yesu osiptal, oromo kod Yesu nyamrerwa, Mumba kona niya, mane sama birege mag iye nogoye sarut e mbele jatend lweny, nyarwa nochango. Ere ng'ama wacho ni Yesu ka Jehova ratega biro? Yesu asebiro, akelo dalawa gokinyi, akelo oda kawuono, muga par dalawa, atego par nyithinda. Duong' odog ni wendo. Ber manade ja Galili, ber manade ja Nazareth. Koro ne uru jogo duto mamon kod wigi biro kuot, mi gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum milal nono. Unudwar wasikugo. Ubiro manyo joma ne dwaro ni mondo dalau orum. Ubiro manyo joma ne dwaro ni mondo nyaka lopuno mondo olal nono. Ok unuyudgi. Mano muma molero. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Chutho jogo duto mane kedo kodu ok nobed gimoro kata matin. Mumba kona niya, wang'eyo Jehova mar polo. Sama nigolo Josef kigole jela, owetene to nong'eyo ni mano to giuso. Nyaka osiepegi ne gikonegi ni macha kare olal. Ere ng'ama wacho ni wasika oseparo ni kara olal? Mawacho ni jowasika wacho ni nyaka tije orumo. Ondike Zaburi 35 matindo 7. Ne gichikona obadho kayiem nono. To nitie Jehova manyalo turo tunge mag wasigu. Hosea 8 7 wacho niya, gichwoyo yamo to gikayo kalausi. Noketni obadho mondo ichwo yamo to ika kalausi. To Jeremia 1 matindo 10 wacho niya, kawuono ni asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Ok wanachwo yamo kendo. Ok wanaka kalausi. Nyithiwa nyaka nokonywa. Utewa nyaka noriere. Dakwa nyaka ji timie neno. Wan kod Yesu ratego. Zekaria 4 matindo 7 wacho ni kata chandruok momako Zerubabel romre gi gode mineno gi loka cha. Gode gin gik mineno gi maboyo. Samoro tuoni noselandore. Jehova wacho ni obiro piyogi kaka pewe, kata gibed madongo kaka gode, obiro piyogi kaka pewe, ma nyaka wasigu mane luwo bang'i obiro chodo gi chibedegi e nying Yesu ja Nazareth. O ng'ato biro chango sani, wacho ni Jehova osebiro kelo chandruok mar dalawa. Zaburi 141. Jehova ber manade, ng'ama loyi pok one. Zaburi 141 matindo 9. Zaburi 141 matindo 9. Rita kuom obadho ma gisechikona Jehova. Ere ng'ama walamo godo Nyasaye? Wacho ni Ruoth chika, rita kuom obadho ma gisechikona. E resa kuom obeto mag joricho, mar joma timbegi mono, moke bathgi giwegi. Ka an to akadho Mak gimoro hinya. Ere ng'ama wacho ni wadhi lamo kode Nyasaye sani? Mawacho ni kaka fweny adek matindo aboro wacho. Obiro keto dhoot e mbele na, Jehova keto dhoot e mbele na. Ondike Zaburi 118 matindo 17 ni ok abi tho nyaka ne gik ma Jehova loso na gik mabeyo. Ruoth biro keto mbele na ka, Jehova biro keto mbele na ka. Kwan 23 matindo 19 wacho niya, Jehova ok en dhano. Osewuoyo to biro timo kaka owacho. Ere ng'ama wacho ni Jehova isewuoyo timna koro. Jehova biro timna koro, Ruoth biro timna koro. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny, parie mamani, parie jaduong'ni, parie nyathi sikulni. Ting'e malo ruodhe lela, sire Nyasaye mapok olo. Ruodhe maler ochung' kode, ting'e malo ruodhe polo. To mana kuom yie e nying Yesu, amen. Chera ma wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anwoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anwoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo amen. Olunga jae.